ya Okeyo. Ramogi TV, Nairobi. Jiperoga bicho ndio tieno manyoro ya pedha mane otimgi apisas magna kada e kuonde ma ifuong'e iro mar shisha alwora ma Kilimani, Nairobi. E apedha no aguche mag shisha maromo 117 ne omaki magawa ma Joka Gardens. Piny owacho nochungo tiyo gi shisha e higa mar 2017 pachoka. Watch miwa mathoth. En apedha manotim gi duol mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji nakada otieno machieng' tich abich. Apedha ni ne oter nyake magawa moro mantiere kar dak ma Kilimani e buore Nairobi ma iluongo ni Joka. Oganda ne oyud kar kanyo ka fuong'o iro mar shisha ma bende moko kuomgi ne lidho it mira ka ichame. Oganda ne odicha dua. The law is very clear. We know what is legal, what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned. The use was banned. E kindego, ji maromo 25 mane oyudi ka ywayo iro mar shisha ne omaki. Aguche bende maromo 117 ne ondhi e kindego mag apedha. E higa mar 2017, ywayo iro mar shisha ne ogo marufuku e pacho ka mangima. We've apprehended over 100 shisha bongs, over 25 partakers who are on this very location. And as you can see, it's a residential area. There's an issue of pollution. And actually, there's an issue of using shisha, which has been banned in the country. Nakada bende, ne odok ne ukenge magiketo mar timo apedha ka koro jok moko bende koro seyogi kuom timo apedha mane kinde sikuku. Ka iro mar shisha to sebed ka iywayo e magawa mpogore opogore ahinya to e boma ma Nairobi. One of the key aspects is that very many young people get inducted into drug and alcohol abuse during Christmas. Secondly, there's a big correlation between drunken driving and accidents in our country. And it's a very good starting point to start these crackdowns. E higa mar 2017, sirkal ne ogoyo marufuk kelo, loso, uso, kaachiel gi tiyo gi shisha e pacho kae. Kendo ji mane yud gi kethoni ne inyalo go fwai ma ok tin ne 50,000 kata tueche jela kuom dweche 6. Watch, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar piny owacho mar Eliud Owalo Foundation